kinyis ni joma nohinyi otenore gi sirikal mar piny midonjone kaeto idhi mbele. Yeah. To wang'eyo ni e kinde ma buche ma kamagi budho wakili, ranyisi nyaka bedi. Ranyisi ma kamago, donge bura kobudho ahinya ranyisi nyalo lala, kose jogo ma osewuok oko bong'ado bura ni wanto wadwaro mar mondo mi ochulwa. Ere kaka ginyalo ensure ni ranyisi ma gintiere godo gi sustain ranyisi ma kamano. Kwatiyo kod ranyisi wacho ni nitiere kata P3 form winjo bed ni ng'ato bedo godo mayango ni yes ng'ani obile mano hinye ma ikitinyruok mano bedo godo. Ere kaka jogo nyalo kano ranyisi ma kamago mar mondo mi kik gilala kalure ni adira gimoro kobudha ahinya ng'ato bende wiye nyalo wil, carelessness kata ng'ato nyalo bedo ni olalo gimoro kumoro ma nyalo bedo hinga mamono mar mondo mi koro kik chule gikone. Okay. Awinjo penjo no. Apani gima ng'ato nyalo timo en ni sama ng'ato hinyore cha to documentation miyudo to ikan maber. Kanda death certificate, kanda ilongo ni postmortem report. Mabende wacho ni nonro ne onego bedni kik yie mondo timre ka onge ng'ama ochung'ni. Nikech polis nyandiko gima gidwaro. Ka otime ka onge ng'ama ochung'ni. Koro go sime. Sama gima kamano timore ni to go sime. Many jo IMLU, many Kenya National Commission of Human Rights, many IPOA kata Law Society of Kenya mondo konyi. Kaito documents miyudo bende ikan maber, inyalo go picha, inyalo kata timo scanning to ikano gi email ni kata ioro ne ng'ato. Kaito ikano gi maber mondo ka ochopo sama onego bed ni tero case ni mbele to in gi evidence manyiso ni gima iwacho ne court no notimore adieri. Yeah. Ado nasoma nemo kuom ote ma Nyakwar Mogejong cholo no kinyi makawuono. Nyakwar Malaki wacho ka ni Joyce Oyaore uru anono ka ana Tivet Giri Nairobi. Ongisa ni mos no kila mano engineer Uru Ben. Ongisa ni kuom adiera jogo moyudo hinyruok e ng'anyo onego chula. Ote machielo mano mar Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga Migori County. Ngisa ka ni Joyce Penyna wakil ni to ka jatend penya kata kera mar Kenya ema nyochunga e mbele jo penya ma oyie ni jo Kenya ogo tiendgi gi lisasi to gi iko gi kaka doho ma Kenya ok chunga kende ni be jok mohinya nyalo yudo ratich gi adiera. Mar ariyo wacho ni ka iwacho ni doho dwaro joneno be gichiwo arita ne joneno e doho. Mar adek ere kaka gifwenyo ni jong'anyo moko ma onegi kata ohinya gin jong'anyo e yo maler kata gin jonjore. Mano penjo mar Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga Migori County. Ko mokongo gima jatend piny wacho no en gima nya wacho ni careless to dire gima omiyo wacho gik machalo kamago to en gi advisors e kidieny te, en gi advisors mar weche sheria kopogore gi Attorney General, pod en gi ni weche constitutional Makau Mutua, en gi advisors mang'eny monego bed ni nyise gima chik wacho. Gima owacho no duoke paro mar command responsibility cha. To ing'en gima timore bende ni police mowinjo order ma unlawful ok nya wacho ni naluwo order, nikech chik wacho nyaka ilu mana order ma lawful motenore gi chik. Ne nitie police mane gigolo chumvi to gitero to donyang' cha manyiso wacho ni Murkomen riambo ni sama ng'a chung' e bao tachung' kenda. Nyiso ni unlawful order ok en defense, ok inya wacho ni naluwo order moa kuom ng'ama kama. Tapani kidieny mar court chung' kende gigolo judgments ma otenore kuom ote moternegi kod evidence mochiw. To jochung' nitie gimiluongo ni Witness Protection Agency. To wach jochung' ni emomiyo court nyicho dismiss case manyisi ni kijana miluongo ni Bisley Kogicha nikech osiepene mano gin gode ng'anyo no noluor. Inyalo luor nikech police timore gi ji marach Kenya kasani, koro ji nyalo luor. To nitie gimiluongo ni Witness Protection Agency. To kata ka onge jachung', nitie gima oyiene court tiyo godo iluongo ni circumstantial evidence.
tiende ni king'iyo chal mar gik moko te to nitie kaka ng'ama tiyo gi wiye nitie conclusion ma chiko yie ni chope ni kang'iyo gini kaka chalo kang'iyo ni nying ng'ani nitie e lists moko mag government kang'iyo ni Kenya National Commission of Human Rights wacho ni ji nohinyore kendo police hinyo ji to joma nohinyore gin ji machal kama kang'iyo the incident report nigi nying kijana ni nyaka bed ni kijana ni nohinyore ng'anyo nitie evidence ma indirect nikech ok ochuno ni gima mama timore nyaka bed ni nitie ng'ama neno inyago tear gas to ji ringo tidong' kendi to police hinyi koro nitie evidence ma indirect kata circumstantial be seche moko ng'at koto yiene tiyo gi evidence miluongo ni hearsay tiende ni nawinjo ng'ato kawacho osiepne mane gin godo e ng'anyono nonyisa lakini sani oluor kata be nohinyore kata otho bang' nyisa mano oonge koro nitie kuonde ma hearsay evidence nyalo tiyo penjo mogik cha ne en penjo mogik penjo kae niere kaka gifwenyo ni jang'anyo